Suna West, kaunti onogo ma Migori koro kwayo kony ne jogo manyalo mondo mi oyud thieth e midekre mosebedo koro chiegni higa achiel. Miyono ma iyango nyinge kaka Elizabeth Akinyi Kayanga kane loso gi ute mag fwambo wacho ni osebedo to kod midekre mar adundo ma bende koro nochako nyuolo tuoche moko mopogore opogore momiyo koro fuonde mag dende bende koro okuot gie sani. Akinyi lero ni kata obedo ni koro en kod kadi nogono mar thieth mar NHIF to mago duto te osekone ni koro ok nyal dhi konye mondo mi oyud thiethno e yorno makare. Owacho ni en gima nyaka gie sani koro omiyo onge gimoro amora monyalo timo kaka yande koro notimo kapok midekre makamano nodonjo kuome. Okwayo jotelo ma oritogi manochakre jaod bura margi Peter Masara, seneta margi Ochilo Mbogayako, gavana margi Bado kaachiel gi jotelo moko bende koro dwaro kombe mondo kanyalo konye mondo mi oyud thieth odok kaka ne entie chon monyalo timo tije. Ne jogo ma bende koro nowacho ni dwaro kony ne nyalo tudore kode namba mar 0799631718 kendo koro kamae kaka noloso. Tuora kochakore dwe mar Ang'wen nyaka sama an godo ni. Atuora ka chuny oyawore, adundo ok go remo e yo maber, sama odinore athung' kendo kelona tuo mar asma. Bende an go iya okuot, tiendena okuot, onge gimoro amora manyalo timo. Abedo piny, be onge gimoro amora manyalo timo an. Ahinyora. Mano emomiyo akwayo kony kuom ng'ato ang'ata manyalo winja mondo okonya, ogolna gimoro matin adhi godo osiptal. Nambana mar simu en 07996311718. Anuoyo kendo. Nambana mar simu 07996311718. An gi NHIF, to NHIF ok nyal konya nikech asebedo kadhiga ombo pile. To ombo noora CT scan Kisii. NHIF ok nyal chulo CT scan Kisii, gidwaro cash. Cash naonge godo. Osiptal bende monego adhiye en Nairobi, St. Mary's, Lang'ata. Aonge pesa madhi godo kuro. Ung'eyo kaka tuo adundo en. Otama gima tim. Mamomiyo akwayo kony kuom ng'ato ang'ata. Akuot, denda okuot te. Nyaka iya, nyaka tiendena okuot, ok anyal. Kendo gikuot kendo gilit, kata kanyono piny to gilit kendo gipek. Koro onge kaka anyal, omiyo akwayo MPs mara noyie okonya. Akwayo seneta mar Ochilo Ayako oyie okonya. Masara, Nyasaye odonjo e chunyi, ikonya, onge kaka dayud konyruok ka ok un ema umako lweta. Akwayou nyithindwa numaki e lweta. Obiero ndiege, maki e lweta, onge kama akonyra godo. Akwayou duto te mondo ukonya. Asetemo dhi osiptal to ok nyal. Onge kaka nyalore, koro chuna ni nyaka koro adhi mana kumidwara St. Mary no. To gi CT scan nyaka adhiye Kisii. Pesa na onge godo. Akwayou mondo ukonya. Ae Migori ka, ae Migori district ka ema ae. Yie mondo ukonya, asayou.